Nitiere jood bura moko mwasechako neno ka osechako cross the floor, giwuok korka koma nuntiere gidok korka Kenya Kwanza nikech koro nyaka uti kodgi. Ng'a ok ochuno ni nyaka wati kodgi bwana. Ng'ama okoni ni nyaka wati kod. Ang'e ni wa, ang'e ni kaka ji temo dhino, kata wan be osegochnwa ding'eny, osegochnwa e, simu wayudo piny maru, lakini ka ing'eyo chama manoteri, ka ing'eyo gik michung'ne, ka ing'eyo what you stand for, you don't have a chance mar dhi kuonde ka Kenya Kwanza ka. To kaka watin no, wayie bet e opposition, wayie tiyo. Kapo ni kura ok dhi duoko, Supreme Court ok dhi duoko ne jakom ticket ma mare, wan wayie tiyo kendo we have to push mondo electoral laws gi oloki. Jomage magochonu miwacho ni osegochnu mang'eny ni? Igochonu nang'o? Gida miu pesa koso giwacho nang'o? E omra pesa ni kacha, pesa ni kacha. Igocho ni piny maru ikoni ni bwana be lemwa karen. Eh. To iduoko nang'o in kaka jalang'o mantie koyier manyien? Eh. Bwana ok adwa ok ibi nena an achung' gi Raila Amolo Odinga. To koro kaka kijana manyien mantie ko